okil entiere kod penjo. Penjo ni tapenje ni ka siasa makaluo bende debed ni entiere gi migao motugo kata migao momako ni weche mag agribusiness, especially e counties go kodhi makare. Wacho ni kopo ni politics is responsible for lack of agribusiness e Luo land. Openjo kamano. You can use politics to create change. To create what? Change. In the sense, wachon ka joka timo gini to watimo gini. Ka joka timo, you use it to get politics ben galvanize ji. Kase chaneno yo, kadhi yo chadhi Karatina. Kidhi makutano. Ti episode gini mo chaka nyo episode gini moro. Episode like. Ochaka ogere mnyocha to sende mnyaka mbele. Koro ne bedo kwangyo politics wangi ka joko tema macha. To binya kwa timu moro kanye Migori, Awendo, Sirari Kucha, Lwade Kotieno, kata game Dalawa. So you those things. So you should use politics to benefit, not to be one man nagorengane. Gorongane is when you look at the end of the day, both of you all were paying. We achieve nothing. But you can use politics to improve. Yeah. To galvanize it together, to focus. Okiyenyo. Maringenje jiyenyo kama akin puyenyi. Jalu yenyo. Kana kama kiyenyo. Nyapandi. Apo saka yanyo mangenyo. Tokini ja siasa. Ngari yenyo ni foto. If irek multi yanyo ni fo. Ja PhD ngato yanyo. So, gimaduong, we can use politics to our advantage. So that we fight poverty. We focus. For example, sandi kuji police kose. Indi kuji given number. Odu when you korowe kin kamo, to make sure jolu dik mangen ka. What of jolu mokuleti mokacho, isn't it? To killing any moko fair. It's not fair. Kanye donyo ni? Odonjo dong kidaka achiel gi Sky Fili kiro kama na hinya penjo mogik en monde miyo